wadwa wacho gima Phoebus notimo. Achiel noketo gimoro miwacho ni maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake ne kuma mine mora na nyalo yudo thuolo mondo bede kumiwacho e twak mopogre. Obed twak mar pacho pesa nikech mano bende mano kel pesa ma mine nyalo holo, mano bende no kelo. Koro ka warango gima timoni, sani wantiere gi rawera matindo gi kata mine madongo mantiere gi miluongo ni movement mopogre. Apart from maendeleo ya wanawake, wantiere gi mine moriwre man gi paro mopogre. Koro mano bende en mano chako ndalo moko tu maendeleo ya wanawake. So maendeleo ya wanawake kwa warango warang nyaka maendeleo kwa wanyalo wacho ni maendeleo ya vijana. Nikech kata vijana bande nitiere nyithindo kod jok marawera mabende time wadhi timo ombulu kura ma 2027 ibo yudo ka mage yore maka ojiuji tibo yudo nyaka grassroots jibo ng'eyo ni mae ng'ama nyalo gone kura tigone kura kama. Ibo yudo ka kuonde mopogre ka en omenda nikech sama ji goga ni ji kura igonyoga ji gi pesa moro matin malich. To yudo ka enterprise fund gik mane miyo ji mondo giyud pesa ofuko. Nikech pesa kin go ofuko to ibo yudo ka kura bende goyo mayot ni ng'ama dhi medi pesa ofuko. To kionge pesa ofuko tigonyi gi pesa matin malich to ng'ano wuok dhi. Koro gik machal kamago mwanango ni ka entie biashara fund, gik manochak gik machal kamano, women enterprise fund, mago emane tiego ji mondo kigone ng'ato kura ing'iso ng'ato ni an gi mara, ang'o mimedo, ang'o mitimo mondo kadwa timo ohala na dhi maber. Ok iwach ni koro pogna matin to idong gi 50 bob no nyaka chieng'. Koro magi mapodwa parogo Phoebe. Nong'iso ji ni inyalo bet gi ndhadhu gi nyadhi kumidakie. Ma ng'ato kik bi mondo roch ratichi mar go kura amo omi chunyi ogore piny nikech ng'ama idwa gone kura ok yudo sama idwa dhi ka ballot. En nogore moyudo moyiere gi jopiny ma jopiny nohere. Koro mago bende mowacho ni ji ni kigo kura tibo yudo ng'ami hero. Goya kura to bende itim tiji mondo kik ng'ato kethni kakidwa dak ngima ka nikech ng'ami yiero ebo momi ngima maber ama ngima marach. Erokamano ahinya. Ntiere riwruok mabende tajo mano mar maendeleo ya wanawake na bende nochung' ne motegno ahinya. Sani maendeleo mabende pod nitiere